gir maandamano Azimio mane tamo ji. Police kuongo wacho ni ng'anyo no en ataro mar chik. Nikech king'iyo katiba namba 37 to yiene ji ng'anyo, lakini giwacho ni ng'anyo e yo mar kwe, mokiting'o gir lweny moro amora, onge gimoro amora miting'o to yiene ng'anyo. To police ne wacho Public Order Act, magiwacho ni nyaka migi ndalo 3 mondo ka ging'e ni ginyalo chiwo rito ma aina mane ne ng'anyo mantiere kanyo. Police be nigi adieri e wach mar ni nyaka migi ndalo moko e kind Public Order Act ka to gi katiba. Mano ne waloko chon Trevor. Chon ne nitie gima iluongo ni Chiefs Act. Ne nitiere bedo Public Order Act bineno ni endi. Mane gin gik mane wazunge noweyo ka chon. Mane gitiyo go ndalo jomamau mar managing ji kande. Katiba mane waloko ni miwacho atamalo ginane 37 ni noloko gima iluongo ni civil liberties maduong'. Koro kapo nitie chik moro ma pod nidigi legacy mar colonialism mar chon mane utawala ukoloni mane jo wasungu kelo kaja, to act of parliament ne ma unconstitutional. Achiel kuom gimomiyo jo Azimio gi Kenya Constitution ne guwuo onego bed comprehensive reforms mar laws ma pod gin inconsistent gi constitution gi. Ami mfano, nitie chik mowacho Kenya ka dhano ok onego rom bang' saa 12 godhiambo. To in owuon ing'e Nairobi ka ji romo nyaka saa 9 otieno. The bigger point en ang'o ma gitime? Giromo mondo gilok sirikal, giromo mondo gikwal, koso giromo aroma ne osiepe romo kata ka une wedding party. Gik ma ji timo mang'eny all the time. Kata une political party unyalo plango ni wan koro wapango wadwa loso party manyien, which is normal, donge? Koro nitiere sheria mang'eny Kenya ka endi ma pod okolingana i katiba nikech jokuo, jo Azimio gi Kenya Kwanza okuo. Sandi koro ng'en Kenya Kwanza mane telo gino mondo gobed ni gitele wach wuoyo ni endi. Aneno ka pod gigo mana korgi. Wane telo gome nolando wa, gome nolando uro nyoro ne public holiday. Winjo, mano romo koni ni kane in Nairobi mang'eny kaka ne antie ni romo koni ni the fact ni ji ne ok odhi tich, nyithindo ne ok odhi sikul. The fact ni ohalni mang'eny no lor, oromo koni kata in telo to ok in control mar gimoro amora. Koro nego bed ni giwuoyo. Ana wacho ka TV mang'eny sana nyoro ni jogi ka ok wuoyo sana Ruto ni ka ok biro piyo mondo wuo to samoro ng'wech biro yombe. Ng'ene ng'wech mar 100 meters ni ka ng'ato telo gi meters 20 to make tek marach oyombi. To wakili ng'eni ji ng'iyo ni to kiewo ni kanye